gini asenuoyo matinde kora ol be jomoko tinde wajo nyuli baro yogi kama nono. Apana. Kisebedo ni kodi ng'ama duong' to ihero kawo gig ji. Ok ikawo ni ikawo mer pondo godo mikwalo mikawo tikwalo, mano now is bad. But ihero kawo gig ji, yani ihero holo gik moko. Jogowi specifically wune mawuoyo kodu. Bedi teme lose your attitude. Ere kaka ihero gowi to wibe tek. Idwa konyi nade? Omera machaka ng'ato dhi odunyore gi joma nomielo, omera madugu dunyorego. Tiwinjo ni nyocha ni saye malich mondo chul loan to dage. Ni piny owacho ni piny tek. Nyaka siling 200 manyocha ikawo mana ir osiepni. Koro kethi go osiep. Piny tek. Unu mung'e piny. Ito kine ni piny ka tek to joka ng'ama ne kawo gire chabe koro ne giduok gire. Ini kawo giri ji to ito giri. To niki kasa ni ane te ikasa ka gima ting'o ngimani. Okay, apenji, mano wuoyo mane? Kanyocha ni biro kwayo pesa. Chieng' mani biro kawo gowi. Omera kineno, omera ka dhano nyalo maintain, sana jogowi ka nyalo maintain that tabia gi discipline to gi kaka ni nyenyeke fuma ni dhi kwayo godo gowi. Gowi di kodi golo oko mang'eny. But mae emomiyo aparo ni nitie jogine jopecho. Emomiyo kare ng'ama biro pay kobiro to biro. En koro kong'e kata nang'o nikech nomiyi chance mar wuoyo tidagi. Apenj ka koro jagowi koro dwani ni en koneno ng'ama nigi en gi pesa ne to ringo pondo. Ipondo. Ong'iyo ka lanj oromo to kulore lanj kalo. Koro ong'iyo gi gokora. Biro teri CRB omera we walo gi ji. Jogowi change uru mano to kes moko anyal yalo. Ni jogowi we biro ira ni nonyulo wuonwa gi jo pesa. Aba jo pesa bedwa kasore. Kata gimoro ni miyo ng'ato kata ni olo ng'ato. Koro okay, koro kik ng'ato madh soda maduong' nikech en gi gopi.